noliw koro kapok idonje nikech naneno ka Recho gi Nyamori bende kino wiye samoro gin bende wawinja nena kapo nono ne gisiro dwaro makamano. Recho mana mapiyo piyo gi Nyamori kapok wadhi e thoro wach machielo. Ing'eyo adiera makende ni seche ma party ka party owuok oko ma giketo kata presidential candidate ji te dwaro telo. Yeah? To kwang'iyo kaka government osebedo formed, to chale kagima post-election coalitions or this new, like in this case, broad-based, chalo kagima kuro dhano ng'iyo ni oganda koganda mondo wuog oko mondo gimbende gigore ne jogi kata kineno mana bathwa jo Kisii sani ineno ka Matiang'i wuok oko ineno ka Maraga wuok oko ang'o momiyo dhano dwaro gigi gidwaro gigi nikech giseneno na adiera makende gimomiyo wawuok oko eni wadwaro telo tang'o midwaro telo wadwaro telo mondo wakel gik mabeyo dala omiyo anyalo mana seyo matin gima Charles owacho ni kik wang'ire ni ng'ano manie sirikal en ng'atwa koso ken ng'atwa nikech mane mosehinyo oganda Luo iwinjo kata ka Sabina Chege wacho gimoro ma jatelo konego wachi ni en ok anyo adhi Western tayudo ka ute makucho gin ute lum ute lo ma ok dagomb bet kamacha en nyiero wa kako oganda nikech wasebet oko marang'o oko mar sirikal to an gima sebedo kawacho makata nasewacho the last time I was here ni jowa moyudo opportunity kamiyudo opportunity no par dala emomiyo imiyo opportunity go eko kikiriti ni Reche mong'eyo Nyamori kae koro ana tudra mana gi Recho king'e nyathi owadu moro jagweng'u moro kata ng'amo qualify try mondo unyis jothurwa ni ang'o wan go opportunity e sector mantiere godo ni ere kaka wanyal leverage on my position kai qualify mondo watim ang'o mondo wan bende jowo obed mamalo Charles ndi wacho kaka ndalo machon jolwe manong'e kaka jomariek te joma ne nigi gik mabeyo sani we are being outshined okawacho no wariek ibi wacho ni nyisa central ver sianda gi beyo molo mar okawacho mano atemo wacho ni nyaka wang'i chien kuma wa aye nyaka wa develop thuchewa gi opportunity ma Nyasaye otimre nade omiyo wasani ni kik wabeda joma wuok oko ni mor jaluo nang'o ni pesa nindo Homa Bay ber jaluo nang'o ni stima ni Ugunja oyo ka stima ni Ugunja sani neno ka waziri wuotho kendo miyo ji techni kuonde ka kuonde pokaneno ko biro Nyanza gimomiyo poko biro Nyanza ok ni ok odwa biro Nyanza ok onyal wuok to biro thuru ni Sharon gweng'u kanyo chal nadi leaders mwayiero ka ema nyaka dhire manyise ni an ka uriri onge taya bondo onge taya kuonde kamagi naneno ka jo South Sakwa ywak ni wanto taya biro nwa karang'o aneno ka jo Mwalo Central Sakwa bende ywak ni mama nitiere kuonde ma pok otimre nadi podonge mano koro irichwa kaka jotelo wane mwa leverage opportunity momiwa mondo watim ang'o wakel dongruok ko kamano to wabusiko waywaka nang'o ni jo budget ne loso pesa to tero kanye tero Central ang'o mamoni kelo stima e skunde manitiere nyithindwa bende mondo som mondo seche misomo jo eka to waneno ka joluo kendo timre nadi obiro bakoro ting'eny mar jotelo kik wachi ni pesa nindo kata mana Homa Bay to pesa to bomedo nindo Homa Bay to kukia gi mutim gi pesa no pesa bodok ne